Tim Kenya jotugo manyiri ma hikgi ni piny mar 17 tieke thuolo mar ariyo tuke mag skunde pinje duto bang' tim mar China loyo gi gonde 6-4 kokalo e opich achoma e tukego manobagi alap ma Soyuan Stadium boma ma Dalian piny mar China. Tugono norumo modhi gol 1-1 e dakika mar 90 bang' jatugo Clotilda loyo ne Kenya Kaito Clotilda, Joy, Marvelous, Faith, Baraza, Giruth Akinyi duto noloyo ne Kenya e opich achoma. Fred Serenge, ma en kocha mar timno, nolero ni Kenya notiyo maber e thuolo margi mokwongo e tuke mag pinje duto kokwayo mondo omi riwruok mata adhula e pacho ka mondo omi otim manyalore mar keto timno manokwayo kuom jotugo manotugo Talanta Hela kanyakla ne tuke madongo mabiro. Nimefurahia game yetu ya leo kwa sababu haikuwa rahisi. Tumejituma uwezo wetu hadi tukaenda penalty. Haijakuwa rahisi. Nimefurahia sana. Tournament imekuwa tu vizuri. But kulikuwa na ugumu mahali but tulijaribu. Tulijituma kama asa team na pia tukasikiza coach wetu tukatoka. Mpangilio wa Talanta Hela umetuwezesha kuassemble team kwa haraka sana. Na ninaweza sema ni mpangilio ambao kitiliwa maanani tunaweza fanya vyema zaidi kuenda mbele. Nataka kushukuru serikali ya Kenya, Ministry ya Education, Ministry ya Sports kwa kuwezesha vijana na Talanta Hela program ambayo